kabisa. Aneno kaende Cardinal Dina Daniel Otana anasema yuko ndani mwezi kabisa. Abutu Cardinal anasema mizamu ya neema za ndani kabisa. Aneno kaende Kajuliano Mitile kaende Majuko Dongoza Nyakwara Mwini Kejen Kando Sadek Marotino za Wapro Yudo Wichwanyina Katsugi Jentro Balako Kelonwa Rekode Makoro Kwenge Eyo Masalo Kamaindi Jentro Balako Tuwakachima Jabuza Aneno Kose Krema Kiluni Wichwanyina. Magi jomoko weche manyien jela sechegi kod James Babala. Okai mar NASA Azimio la Umoja kawuono ne otero kisera mage mag ombulu e kaunti niendi mar Kisumo kuma ne osingo ne jo Kisumo duto kaachiel gi jogo mowuok Ugunja ka dipo ni ibiro gone kura kaka jakom mar AU kata Africa Union owacho ni obiro bano mbedni duto kaeto onyiewo gine dhok duto te tich. Ripota marwa mar Migosi Jowi Juma nigi ler mathoth e wach kaeto. Ile maneno nikafanya, tunaona ukiwa ndani niwapatie energy ama namna gani? Tunaona kama yule John Mbadi nimemweka kwa finance ama namna gani? Sasa Raila sinampeleka huko, simoni mimi ni mtu mzuri. Sasa mama, hii maneno ya family planning tunataka tuitoe kwa sababu nimegundua ya kuwa kwa nini wanaenda family planning mwezi ya kushika mimba mwezi 9, sasa nitaipungua hadi mwezi 16. Kwa hivyo nimetenga mkoa tangu 6,000 ama namna gani? Omano bende machopo e giko mag weche man gi lakteche gi eki aneno ka Milton otimne kabla bende nitiere kaendi mondo mi to koro kelni weche tuke. Aneno ka jakabla nitiere kaendi e kanisa mar Legion Maria kodwa lemo ne Jokristo. Mungu ageno ne nyakwara Ramogi weche lemo ni chopo ni nitie kanisa mawuok Cityscope to ne wantiere kodgi e Lolwe TV, lakini kaka nobiro gi Ramogi ji ne gombo nenou ma koro Lolwe TV nolal. Wan nentiere gi jalendo kaendi mane nentiere ga e show ma Jumapil ka Jumapil niluonge ni Mumbo Jakadongo. Mumbo Jakadongo, Mumbo irateng' katok neni to irom gi Father Masal.